Jatend piny William Samoei Ruto dichieng' mwaka unendi ne otimo limbe mare kaunti ma Siaya kama bende ne osingo mar wuotho kanyakla koda oganda goeko mawuok e gwenge mag Nyanza e weche goeko mago mag dongruok. E kinde mane otwak kod jopiny e kaunti ma Siaya kono, Ruto ne owacho ni en adier ni gwenge goeko mago mag Nyanza osebedo ka dong' chien e chenro goeko mago mag dongruok, ka oyango ni sirikal mare biro neno ni dongruoge mopogore opogore koroni to chwal e gwenge mag Nyanza koni kaka ileronwa kod jafwambo marwa Justus Adoyo mane oyuoro e kaunti ma Siaya kono. Ne en limbe ma oyiedhi ma bende notim kod jatend piny owacho e pacho ka Migosi William Samoei Ruto e kaunti no ero ma Siaya e kinde ma bende nolimo boma no ero ma Bondo kendo ne oyawo kiru no ero mar weche lony e tudruok e yo manyasani kata IT Hub. Okang' ma bende wacho ni biro konyo ojende buora ma bende wuok e kaunti no ero ma Siaya ka bang'e to noyore alam no ero ma Manywanda e sub-county doro mar Siaya County, kanyo dero ma bende ni irwake pacho jagoro e tend migawo doro ma thieth mano Migosi Fredrick Oluga. Kama nyasi ariyo goeko weche goeko mag siasa ne ogoye tachie maliche miwuoro. Na nimekuja hapa Bondo kwa sababu ya mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, mimi nimefika hapa Bondo kwa sababu ya mwaliko wa party leader wa ODM Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga ambaye amenialika kwa mambo ya muhimu sana ya ICT hub ya hapa community ya Siaya. Kabende Migosi Ruto koro ne olero ber mar kiru mar tudruok e yo manyasani ne ojende. Mimi nataka niwaeleze maneno ya ICT, sekta ya the digital economy, digital commerce, digital learning. Hiyo sehemu yote iko na nafasi kubwa sana ya vijana wa taifa letu la Kenya. Kabende kinde twak mare kod jopiny Migosi William Ruto koro ne okwedo malich mokalo mokuom josiasa e pacho kaendi matiyo marach kod ojende. Watu wa Siaya pia mimi nataka niwaeleze katika taifa letu la Kenya, ile siasa ya zamani, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya migawanyiko, tumesema hatuitaki, hatuna haja nayo katika taifa letu la Kenya. Dhok mabende ne osir machiegni kod ogai maduond' buch siasa mar ODM Migosi Oburu Oginga kabende ne olieko ni gin kaka ODM giikre mar biro twak kod Migosi Ruto no ero kaka gibiro loso piny owacho no ero ma higa makiny. Your Excellency, we are here also as politicians. I am leading my party in this broad-based government, in this broad-based arrangement. And Your Excellency, you heard it from our chair of the party that I have been given the mandate to negotiate with you. I am yet to form a team to start the negotiations. And this team which we are going to form is going to be not just a team of politicians. We are going to have a team of technical people. Migosi Oburu bende ne olero ni kinde twak maket kod mago nitie nyandho mag weche mongirore ma bende nyaka gibi twake kod jatend piny owacho. When the negotiations start, ODM and ODA will start negotiating as equal partners. We are not going there as weaklings. And I'm also telling those who are saying that Oburu is taking instructions from State House, that I have been in this world much more than them, and I know when I want to take instructions and when I should take instructions, and if I deserve to take instructions, I know how to do it, and you will not teach me. Dhok mabende ne osir machiegni kod jaod bura no ero ma Suna East Migosi Junet Mohamed. Na siku ya Tuesday, sio ile yetu ya ile. Siku ya Tuesday hii tutakuwa na mkutano ya parliamentary group ya chama ya ODM na chama ya UDA ukiongezwa na President Raila Amolo. Sasa hii ni nini? Na President William Samoei Ruto na party leader wangu Dr. Oburu Oginga. Tutaambia Wakenya wote ile mambo ambayo 10 point agenda imefanya hapa Kenya.
Nyasi maket kod maendi ne otelie kod jatend piny owacho migosi William Samoei Ruto kosingo ni wechego eko mag IT kata lony e yo manyasani gin mago mamedo biro dhiro malich mokalo e pacho kaendi ok e kaunti ni eri ma Siaya kende, kojiwo ojende ni mondo mi oti matek ginyal neno ni ok gidonje wechego eko mag njore kendo itiyo kodgi marach kod ojende e pacho kaendi mangima. Ne Kala TV kuok Siaya County and Justus Adoyo.